Koro contempt of court ni miyudo ka seche moko chik koro yiene obio tweye kata kata dweche 3 moko until o comply gi court orders, but still ng'ama dwa make ma make sure no chope do no nikech koro emomiyo seche moko kiketo ng'ato e office ni ing'iyo ga integrity mari ni kapo ni gimoro timore to you are able to be you have integrity enough midhi chope doho koluongi kibedo summoned irrespect ni doho ni independent mana kaka office mitiye no independent mondo kik imi tij jogi obed matek nikech ka ji adek olal kata chiel chik en chik kata chiel kolal jakenya kata chiel kolal responsibility mar protection of a citizen oweni kaka police to ka jogi okinya explain kama gintie to nomak gi jok michich go ni police then come and explain kama gintie jo Kenya obed kong'eyo nikech the more mokidhi titemo ng'iso jo Kenya ni it is okay ni nitie chik lakini nyavunjo chik ni sasa miparo Aya nyakora Mugejwang med chwalo ote magi kotudore kod twak mar okinyi makawuono mano mar lala kod neka apoya nono mag jo Kenya mwasebedo ka waneno okinyi ma mwasebedo kwa neno ahinya to e kor gwenge mopogore opogore pacho kae kata kamano nyaka sani obila pok ochwo